Wadhi kaunti ma Siaya kama wayudo na anyuola moro mawuok e gweng' ma Uloma B e Asango East Sublocation e Ugunja Sub County nyotony matin e lak tho otieno manyore kinde ma bende thuond ng'ielo nomonjogi, wach ma bende nokelo luoro kod kihondko ne oganda mawuok e gwenge makono. Elena Ouda manyo ni e dalane gi nyithinde kar saa 3 mar otieno nyori kosetieko migago mar otieno ema nyiewo winjo ka giyo wach manyoche jogi mokalo ka giparo ni samoro ng'ato marach nyodonjo pacho. Kanyo wuok oko ema bende noneno gimoro malenye mudho ka ne odhi machiegni to ne orodhno gi thuond ng'ielono. Jafwambo marwa George Amulo nigi ler mathoth e wachni kowuok e kaunti ma Siaya. Helena Ouda kaachiel gi nyithinde nyotony matin nono bang' ka gwenge manofwenyo thuond ng'ielno mane dwa monjogi e kar saa 3 otieno kaka opimo owuon. Kan gi nyithindo ka koro ka gisetieko chiemo to giwuok ni koro gidhi nindo to wuok e gweyo koro awe ni samoro ng'ato kale momiyo wuok e gweyo to ka wuok na kogi giwuok e rot to ambarango laro kama taneno gima nyilni tabuok to guoke ni bute kanyo. Koro nitie nyathi moro maluongo nodogo e ot mondo gem taya mar bugni kokelo to menye kabisa koro one na thuol. Koro mero waringo malo wuon odwa e dala koro kwa gemo lut nitie nyakwaro moro ka bwadak go gikonyore gi nyakware ni mae ginegi kasto koro wagoche ne ruoth kod jirende mondo gi okonywa neno gibed joneno. Kuom mano Helen manowuoyo gi Radio Ramogi kaachiel gi Jalibamba gi Pius Okoth okwayo piny owacho mondo yie okonygi ka giywak ni kopogore gi thuonde gweng'no bende ondiegi to kod ong'eche thothie mokalo. Sirikal mondo wuothe aora mane tie ndara gi machiegni kod mier mondo girange nikech kata kwach be nitie ni mana buta machiegni ka to noluongo jogem go ba gibiro gikelo sanduku nendo kar ka for 1 week but nok gimake. Koro karwa ka giwuothe yawa kinyalo hinyo kata wahia samoro iwuok idhi kata kulo nyathine e dala kende gira ina inyalo yudo kosenego nyathi. Gik mabila gi ohinyo himowa kabisa waromo kodgi mang'eny magi dware mondo orji obi odwar thuondegi gondiegi kodong'eche gichandowa ka iriwo kabisa wadak gi shida wani kindwa mane kwayo marwa. Jalup ruoth ma Asango East Sublocation kuno migosi Kelvin Opondo oyango wachno ka en bende okwayo mana piny owacho mondo mi omanyie yor tieko midhirogo ka jopiny bende okono mondo bed akicha. Issues mag wildlife to chandowa. Especially we have a stream here en perennial stream chando wakani kabisa if you live alone kiwe kata mnang'ielno ni ong'eche chando ji ka erigo mok nyal kata harvest oduma then koro neno time mang'ielno ni odonje dala mama ni to ben mama man kende jaode no kotiyo koro gigi chando wakae ma wa appeal to jo Kenya Wildlife Services gitemba ne chopo machiegni gi jopiny to bende wamedo waji jopiny modak machiegni kod kuonde ma are hostile gi no gibeda kicha gitemo clear bushes around to gichiwo timely reporting mondo wabed safe kaka jopiny. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya,